Kweth mar linda Mwananchi motelne gi gavana ma Siaya James Orengo, seneta ma Nairobi Edwin Sifuna e kind mamoko oramone gin bende gidhi bago romo machielo tarik 27 dweni e odiechieng' ma kuku mar ODM bendo bago romo moyiedhi motisi ni NDC. Kaka jofwambo marwa Eriko Wenga leronwa, jolinda Mwananchi wacho ni romo mar NDC no obagi e tok chik kendo gin bende gidhi bago margi mopogore. Duond bura mar ODM podi medo mana barore tok kweth mar linda Mwananchi ramoni ok gibi yuoro e romo ma oluongi kod kuku mar ODM, romo mong'ere kaka NDC mabiro kelo jokanyo duto ma pacho kae boma Nairobi. Ogai mar ODM Laktar Oburu Ginga kod kweth mare ikrore ni romo no ma ochan bago tarik 27 mar dweni. And I also want to emphasize that the Linda Mwananchi, we have made a decision that we are not going to participate in the National Delegates Convention that has been convened and organized by the Linda Ground Group, because that NDC is illegal, that NDC is undemocratic. Kata kamano, kweth mar linda Mwananchi ka otel gi gavana ma Siaya James Orengo gi jalup ogai mar ODM Godfrey Ososi gi Babu Owino ochiwo pach ndalo 9 kende kapok romo maduong' no bagi kendo gisingo loso margi moro tenge. On the 27th, we are holding a People's National Delegates Convention here in Nairobi, and the location of that meeting will be announced in due time. The NDC convened by the Linda Ground Group is illegal, and it should be avoided like plague. The NDC they should come to is the NDC organized by the Linda Mwananchi group that is here today. Orengo kod Lange se romo ma oluongi gi ODM ka giwacho ni otimre ataro ma chik kendo margi ema dhi bedo mar jopiny. Bende gichiwo pachgi ewi okang' manyo delegate ma Nairobi okawo mar puodho Winnie Odinga kaka jakanyo ma ondikore kendo gisire ni obro bedo jalup ogai mar ODM. Jolinda Mwananchi wacho ni Winnie nigi ratiro mare mar timo dwache ka geno margi en ni chunye ni kodgi kanyakla. But I just want to, as a caution, to tell her that I think she needs to tread very carefully, because I think those from Linda Ground would want to use her to justify what they are going to do on 27 to confirm people without a competition. You will know where her soul is. Watch her every utterance. So me, I don't really care where her body is, but I very much care where her soul is. And I think her soul is together with the soul of the Father and with Linda Mwananchi. Jotelogo bende oseo jatend piny William Ruto ewi weche mag ayany ma osebedo ka otiyo godo e twak mage gi jopiny. He should bring about unity in the country. So those utterances on his part, and we have not taken an oath like the president. Gachaga has not taken an oath, but the president has taken an oath to defend and protect the Constitution. So his utterances constitute an abomination. We want to condemn the conduct and becoming of the leaders, especially at the presidency level. We don't expect the President of the Republic of Kenya to behave in a way that he behaved yesterday. The moment you get annoyed as a president, what decisions will you make? Gima koro irito neno en ni ere kaka duond bura mar ODM biro wuoyo to achiel ahinya to tok jaod bura ma Yala Winnie Odinga rwako paro mabedo jalup ogai mar ODM. Eriko Wenga, Ramogi TV, Nairobi.